Jakora moke jwange chenro mar mbaka oromo to mana kang'e kaka pile ka wachake mana kamae yo makoro dago kodi mbaka kochako sani saa 3 mar okinyi osekalo ma dakika 10 nyaka saa 5 mar onyango ka wakelo ni weche duto matimore kor gwengewa matimore bombe madongo gi matindo akwa muomo gode kod aore kendo wabire diero di kanyo mondo mi weche gi duto kaka wasebedo ka wayudo gi koa e mbui nyaka moa e county duto Nyakwara Moke Jwang kochako sani wada mana chako gi weche go thund weche matimore counties wa makaluo mago bende matimore county ma Nairobi to mokwongo warangane moko matimore e counties ma Migori. E county ma Migori wada mana rango ni anang'o mosebedo katimore e county ma Migori. Odiochieng' ma kawuono Senator Masani Mano Ochilo Ayako dhi bedo kod nyasi mar gwero kamano kata mano miluongo ni homecoming ma dhi timre odiochieng' ma kawuono e county ma Migori. Jafwambo mar George Juma dhi bedo kanyo kendo dhi miyo waler e weche go mopogore. Gimomiyo go nyasi ma kamae en nyasi mar gwero kamano en jachung' e kom mar laro komno en ng'wech mar laro kom ma governor e county ma Migori gi otiko mar duond bura mar ODM. Wadhi rango ni magi bende matimore e county ma Migori kendo George Juma nigi ler mane kowuok e county ma Migori. Wadhi e county machielo bende wadarango county ma Homa Bay kama ng'anyo mag lakteche e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono pod dhi nyime. Ywak maduong' Nyakwara Moke Jwang en ywak mar rem chulo kata gi ywak osara makoro oseleo yare dwe mar 4 pok ochul gi osara nyaka sani. En ywak ma pod gitemo chwalo mondo winj ywak gi ka jotuo mathoth to pod nigi achiedh nade e gwenge ma Homa Bay. Wadhi e county machielo wadarango ni gin ang'o momi pek e counties mamoko. Nyakwara Moke Jwang nitie gigo monego bed ni timore e county ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono Millicent Adhiambo jafwambo marwa mantiere e county ma Kisumu oikonwa weche malach kendo kwatemo rango gi kae nitiere chiro ma Kibuye. Chiro ma Kibuye nochako karang'o? En ang'o matimore chiro ma Kibuye? En ang'o miluongo ni Kibuye? To en ang'o madwarore? Wacho ni chenro mar dar kata mar daro mar bero chiro no nyalo kawo pesadi. No kawo pesadi. Sani jo chiro go osechako uso kanyo. Jo uso kanyo ne ochaka yanga mano juma ma wantin tarik 7 kane oyawe mano Giten County kendo ji osedok kanyo kane giuso ne gidar kinde machuok ka gidhi nyaka e chiro no ma corona kaka ne giluonge mantiere mbele stadium ma Kisumu mantiere mana kachok kanyo kama ne gite kendo ne gisadar ma gidoka e chiro margi ma Kibuye. Millicent Adhiambo dhi miyo waler e wach machalo koda mae. Wada mana rango ni weche make bende ma pod wamiyo pek ka watieko thuond weche wada mana rango weche mamoko ma bende timore e gwenge mopogore opogore. Waringane kendo wadonje e Citizen Digital mondo ane gigo madhi nyime. Wan e Citizen Digital Nyakwara Moke Jwang sani neno mana ka odiochienge 80 kod achiel to achomo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8. Ang'o mone ging'e kochopo nyaka sani? Seche to gin mana seche 14 kende ka imedo odiochienge 80 kod achiel. Nitie gik mopogore opogore momi pek kae warango kanyo petition tie ng'ur makoro chwala e do marango gigo duto mane otimore e riwruok mar Azimio la Umoja. Iwacho ni gima nigero kata ka koro giwacho lemo mopogore opogore monego bed ni ichiwo. Jogo duto mane owach kata ni milemo gin mage monego bed ni irango. Mago moko mantie ka wadarango sigana makamano mokwongo karka makoro wada mana range yo maro makare kaka Francis Gashuri ondike yo makare Citizen Digital app ka warango gi kendo mana kako migi pek e gigo mantiere e Citizen Digital waring piny kanyo warang gik manitiere mondo wamed mana ng'eyo kanya ka sani nitie ji ariyo mana Omondi kachiel kod Sauti gidwaro mondo telo mar Azimio la Umoja okete lela gigo duto mane oket kanyo kanya ka sani wach mantiere ni jatend migepe maduong' mana wacho ni chief cabinet secretary mano jatend migepe duto en thuolo moro ma onge pen chike wa mapacho kae matayowa gin ang'o matimore kotenore kod mago donje Citizen Digital app nyalo penjre ni yude nade. Wan kae wanene Citizen Digital app nikech wantiere mbui marwa mar citizen.digital mano kama wantiere kanyo to penjo maduong' machielo en ni iyude yo mane
dhie App Store kata Play Store mari kitiyo gi simu mar Android kata App Store kata Apple, idonjo kanyo mano mar iPhone mari, kidonjo kanyo tiyude Citizen Digital. Downloade kaito inyalo yudo Ramogi TV bende achiel kachiel kanyo e kidieny mondi kanyo ni Live TV, Live Radio kanyo bende yudo Ramogi TV kachiel koda Radio Ramogi gi nyaka londo mopogore opogore mantiere Royal Media Services kae. Wadarango kae ni kore nang'o manitiere e gweng' wechego mag siasa. Kalonzo Musyoka koro chomo kanye, en wach modarango ka koro wach maliekore. Wada mana some yo moro kaka ondike Citizen Digital, kendo ka wanyalo mana range kar kanyo mondo ane kaka weche gite biro. Wachre ni sani koro nitiere lemo manomiye mar Chief Cabinet Secretary, ene makoro telo ne jotend migepe mopogore opogore. Mano kadiponi telo mar Azimio la Umoja dhi kao kom mar jatend piny kendo sirkal idhi los kod Raila Odinga kochopo giko yiero madhi timre dwe mar 8. Mago te nitiere kae. Ipenjo kanyo koro Kalonzo nigi lemo mane, odhi yudo lemo mane ka koro nowacho no dhi chung'. En gi thuolo mane mar yudo lemo mar Chief Cabinet Secretary, makoro iwacho ni mano bende onge pend chike ma pacho kae. Nyakora Moge Jwang' mago teni kae. Wan gi sigana machielo bende momi peke Citizen Digital, we wanene kar kae kaka entiere. En sigana motenore kod wechego mag somo. Wadarango jal makoro ineno kanyo moting'o gweno no. Ma en jal miluongo Lawrence, ne oriwore gi sikul kodonje klas 9. Koro tero gweno kachiel kod janyuol ne sikul mondo mi gichul omenda madwarore e skul, kata mano mar school fee maromo 48,000. Nyakora Moge Jwang' inyalo tero ng'e sikul mana ka in gi riyo mar dwaro somo. Jomoko e kinde machieno wabedo go kae kendo ne gikonowa ni chaka kichako wuoth kendo dhi e sikul ok bi riembi. Gima ne otimore kata ka nodhi gi gweno, jopuonj ne oriembe en kachiel kod janyuolne ma giwuok. En gino mar Lawrence dhi yudo kony madwarore e kinde gi duto ma odwaro somo. En riyo ma intiere go kendo jogo manyalo wuok oko mondo konye mondo chopi ire kendo sumne gi paro ma opogore e kinde gi duto ma gintiere. Wadarango kumachielo bende neno joma wuotha. Ginyalo bedo ni giwuotho e piny mangima. Piny mangima ka gitimo mana limbe. Mane sigana makoro wada neno kae mar nyako matin manitiere kani. Wada mana neno sigana ne kaka nitiere. Ose wuoth kendo wada mana neno kaka ose luoro piny. Mano kore wacho kanyo ni Teen Pilot ochopo Kenya. Wacho ni ene ng'wech makoro luoro mana pinje mantiere e piny mangima. Ka otemo mana nono ni en ang'o matimore kuro, en mana e limbe. Mano chopo piny Kenya kendo ne en mor ahinya ka jogo mane nitiere e pap mar ndeke matin mano chopo kanyo. No ndege moringo kanyo ok en ndege moro maduong', to mana ka mane mor mane jogo nitiere go. Wada mana rango sani en osewuok kanyo e pinyno mar Ingereza kokalo kanyo mar Belgium kachiel kod moko. Ka koro sani ogeno ni odhi chopo kacha e buge historia ma ntiere piny mangima, mano Guinness World Record. Masani koro dhi chopo kanyo ka Travis Ludlow kende mosebedo e thuolo mar luoro piny mangima e gigo te ka osetimore kamano. Wadhi kende sigana machielo. Wadarango wechego maga Sauti Sol. Gin gik mage ma osebedo ka timore kanyo, ma bende mago e moko kuom weche ma osebedo ka chwalo twakwa okinyi makawuono. Achiel kuom jogo ma jower mantiere Sauti Sol, mano Bien, koro ochwalo wach mare. Mano kaluwore koda subscribers gi mag YouTube makoro gore piny. Ka onyalo wacho kanyo gi 2,000. Ne gintiere kacha gi subscribers maromo 905. Nyaka sani ka idhi rango kanyo gichopo subscribers madhi 902 kod adek. Subscribers 3,000 gi odhi kure. Mane gima notemo wacho kanyo, to wacho nitie gik mopogore opogore manomiyo giwito subscribers kata jogo maluwogi e mbui mar YouTube ochopo kanyo. Mano kaluwore kod wach mabende ne giwacho ni ywaruok ma osebedo kod riwruok siasa mar Azimio la Umoja bang' kane gitiyo kod wendgi mar extravaganza e weche mag chwalo kampen magi. Ahinya kinde mane gilando jachung' margi kata jalup jachung' mano
Martha Karua kaka ne itime. Wadangi Mwananchi reporting ni nango matimore ka. Mwananchi reporting en kama yudo thuolo mar yudo ndiko sigana mari kendo kanyo nyalo yudo menda matin kanyo ka sigana ni ochopo kendo okete kanyo. Donjo mane Citizen Digital App mondo ichiw sigana mari kamoro amora ma intiere. Ikaw tipo kaito ikete kanyo. Kisekete kanyo ibo neno mana ka kodonje kidieny mar Mwananchi reporting minene kaka koro sigana ni nitie ka. Wada mana neno ni mane mantie. Sani nitie sigana mondik kanyo makoro wada mana range e yo machielo. Wada rango kanyo weche mag pimo weight. Inosanya Kuramoge Jwang kikalo town ma Nairobi kae kata ka in Kisumu ta inyawe arang county ma Nairobi. Ikalo kanyo tiwinyo moro ka wacho ni pima weight 10 bob alafu moro wuoyo ga mara kiani your height iko ni kanyo ni ati your weight is 80 100 iko ni kanyo to wacho kizungu. Gima ji oluoro en wach moro makoro iko ni nyaka sani gima nitiere en ni ipimo weight mari e yo mane nyaka sani nyakwara Moge Jwang en karango mani kalo e boma ma Nairobi michung ma ipimo pek mari ipek machalo nade kidhi idho ratil tipimori iromo nade penjo ni apenjo Sharon Ong'ao ni pimri mugi karango to sani paro ni ichopadi. Cleophas ingeni ano ka jathoro ga pimo kilo maga nikech ka pimo kilo biro kata mna mona chiemo koro kata mna town kacha jakadho gi ga mana ng'wech ok ajal kata mna pimo kilo maga kilo mara ng'eyo kaponi lawo rida kata lawo mbekni e del. Wach malicha ya Kuramoge Jwang ini pimo mari e yo mane nikech inyalo bedo ni in kama intiere kineno ka lawo ombekni kuomi kata ka oridi iwacho ni anto kae kawuono wuod otieno amedo kodok piny ta wacho ni to wuod nyasangu ni ang'o matime ang'o machame Nairobi ka koso chama ang'o tiwacho ni samoro chwe mar del be ji kawo mopogore ng'ato nyane ni kichwe to wacho ni idak maber kare kia nitie gik mikale waboyudo thuolo ma kamano mag loso bende gi jolony mondo konwa gima timore ka jogi yudo muom kendo jende mang'eny odonje wala ni mane sigana mo mipeka we waranga ne kane giloso pesa di odiochieng' kodiochieng' kae to in ma intie kanyo ineno waka intiere office mari iloso pesa di odiochieng' kodiochieng' jok ma kama giloso siling 500 pile ka pile Nairobi ka oting'o ji madhi milion mano kwarango CBD kata ka warango Nairobi kende ka kwawuok oko gwenge maoko kaluwore kod kwan mag jo Kenya mano gol ayanga higa mar 2019 mano mag census Nairobi kende nitiere gi kwan ji maromo moeo milion 4 ka irango Nairobi Metropolitan makoro ogore nyaka gwenge ma Machakos gi counties mantiere alwora ma Kiambu man Kajiado kanyo jogi teke rango gi chopo kanyo milion 9 mano kwang'yo Metropolitan area kanyo jogi kochako timo wala machalo kama to wane jok machopo kanyo nitiere moro madakoni kaka nyako moro ne owache ka osepimo pek mare e ratil kama kaka gichamo pesa Nairobi ka onjo ka giwacho ga ni pima weight aya koro dhia malo mana gima Sharon owacho cha aya owacho kanyo ni kama ukoro kae wacho ni siling 10 kuom customer ka customer emosebedo ka otime kuom dweche madhi dweche 13 mano oyudo gimoro makare ahinya nitiere nyako moro makoro kobiro kanyo idho kanyo to yude kama ikoro ka koloso owacho ni last week ilikuwa 77 kgs ni kama nimekuwa na stress mingi sana hii wiki mano koro reduce owuok 77 odhi 76 nyakwara Moge Jwang last week ilikuwa 77 inakaa nimepata stress mingi hii wiki to kama wose ka usilinga paro soyo timariek gima ino kanyo tikode yo makare weche go mag tuke ang'o matimore weche mag tuke waneno kanyo ni jang'wech mabende nochopo kadobiro piny Kenya ng'wech mag Kipkeino Classics de omiyo Omanyala tich matek ahinya e weche mag ng'wech mano Jacobs to kano duogo e ng'wech ne oringo kendo weche mag ng'wech mane otimo e bwo dakika 10 e bwo dakika 10 mano seconds 10 nyiriri 10 no oringo kanyo nyiriri 9.99 gima nyako ng'e ni mara Omanyala koro ni piny awacho ni noringo ng'wech ahinya nikech kane Nairobi kae notime
nyiriri 9.5 kendo nobedo jaloch mag ng'we machalo kamano. Nyakora Moga Jwang' watiekre gi Citizen Digital, warangi gigo matimore mbui mara Twitter. Nyakora Moga Jwang' kionge chuny mar bedo Twitter, asai donge Facebook kata Instagram, TikTok kata Snapchat, kik ibie Twitter kionge chuny matek kata chuny motegno. Waranga ne gima timore kanyo, to gai mar ODM Raila Amolo Odinga ochopo Juba mantiere Sudan ma milambo, South Sudan, kama koro ne odhi awayanga ndara makoro tudo pinje mopogore opogore mantiere Afrika. Mano bang' kane oseloso e romo mane otimore Kisumu, kano yao gedo mag udi e nengo moyweyo matimore Kisumu. Kaka inene kanyo romo gi jodito mantiere pinyno ma South Sudan, mabende ne olemo odiochieng' manyoro, mano kaeto odhi bedo kanyo odiochieng' makaono podi. Kotieko mano obomolo kendo duoge e pacho ka kodhi nyime koda campaign mage. Kamane kaka notimo limbe makamago, to geno ni en mar tudo pinje mopogore opogore. Ka ndara makamano en kilomita maromo 3.6. Mano Raila Odinga ka entiere Sudan ma milambo. Wach machielo wadarango gigo matimore buore Nairobi kae. Okinyi makawuono kade entiere Nairobi, gwenge ma Westlands kanyo, nitiere gima otimore kanyo ma joriemb matatu ne oketo weche ma opogore makata yore mag wuoth nobedo matek. Okinyi makawuono nyaka sani, kadiponi ne oramo gi TV e simbi kanyo to nitiere jam, many ndara ma opogore mora mora ma inyalo luwo mondo ichopi kama idhiye. Wanene kaka ne chal mar wach nitiere Westlands okinyi makawuono. Moga Jwang', gima omako dhoga kanyo ka itemo mana range, nitiere obila moro kanyo mane ogoyo iro ma lungo wang' kendo nyalo golo pi wang'i. Owuok ng'wech kata kosegoye kanyo, koro ipenjori ni to ijapiny kogoyi kanyo to iwinje machalo nade. Ng'anyo makamano timore nikech nitiere ndara makoro nitiere expressway mano mantiere kanyo Westlands, makoro dino ne jonyamburko go stage margi kama ginyalo kawe jowuoth. Koro ywak margi en ni telo mar county kata mochung'ne apeyni e pacho kae omigie kumoro ma ginyalo chung'e ka gikawo abiria magi ka gitero kuonde mopogore opogore nikech mane yutogi mapile. Obila chopo kanyo kendo ogologi kama ne gitime ng'anyo makamano. En geno mara ni yorego mag tudruok ka ji donjo buore Nairobi dhi bedo e yo moro makare. Nyakora Moga Jwang' okanga mak wach mar Ezekiel Mutua sani nikech wach mare ang'wa biro. Wadarango gigo matimore Machakos, mano wadarango gimogik koni. Mano mogik koni ka wadarango machielo kanyo gimosetimore magi obila gi osekawo giga yo machalo nade. Obila en jal moro makineno tiringo. Obila sigana mantiere kae, ma sigana mar obila mawuok e county ma Machakos. County ma Machakos gi solo omenda maromo 200,000 mar tero nyathi makamae sikul. Wadarango gima timore koni kendo wane makare gigo te ma osebedo ka timore. Nyathino nego bed ni chako sikul mano Machakos High School, mano sikul chuo ma Machakos, kendo okinyi makawuono. Mano report mano timore nyoro kendo obila makamago osolo omenda kendo nyathino dhi skul. Ne nyathi mane ochano kata fi mare ne okoyudo e yo makare. Nyakora Moga Jwang', in bende kama intiere nyalo mako lwet nyathi moro kanyo kendo ineni ochopo e sikul kendo lek mare mar bedo jal modwaro bedo ochopo makare. Watieko twak okinyi makawuono ka wantiere karka wechego mag ngolo
ngolo en gimoro ma kelo mor ahinya e chuny, to wada neno kaka Ezekiel Mutua ma en jata tije maduong' Music Copyright Society. Wawinje ne kaka ne omiele kinde machuok mokalo. Hasira za nini we Bwana, wataka kuniua bure Baba, wataka kuniua bure Baba. Yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Mutua chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we Bwana. Again, sina makosa we. Za nini we Bwana? Hasira Nyakwara Mogejwang owacho mana kanyo ni mi sina makosa. Gima nitiere kanyo mago weche mag jothuma. Kanya neno gi kanyo jothumbe mage miparo e kit ngimane. Ginyalo bedo Maruna Commandos, koso ginyalo bedo jok mage. Ginyalo bedo Kayamba Africa, koso gidhi bedo jok mage. Ginyalo bedo jothum masani mano moting'o jomopogore opogore. Manyaka sani wadarango gigo te manitiere. Nyakwara Mogejwang mane thuolo mayudo e chenro ni mara mbaka oromo kidieny mokwongo chal mar fwambo. Kikete mana kae Ramogi TV wadhi mi chenro gi duto mana kaka gimedo mana moloni. Sharon Ong'ao mana ka wasewinjo kaka Alfred mano Ezekiel Mutua daktari osebedo nwa kanyo owacho ni en onge makosa. Sina makosa kendo en gi jothum kanyo. Odiochieng' maka wuono e bago nwang'o. Ero kama na inya Cleophas. Nyakwara Mogejwang kapoko ko yo matin e chenro mar mbaka oromo kinyi maka wuono wadwaro tuwa kaluwore gi ratiro mag jothum. Aneno kanyo ka director mar MCSK man Ezekiel Mutua wer kanye yo makare. Okinyi maka wuono beda dhi bedo gi jongolo mopogore opogore. Moko dhi yuanwa tol, moko bende antiere go de studio kaindi ma bende biro mana nyiso kaponi ging'eyo ratechgi kata oyo. Kete mana e TV mar Ramogi chenro mar mbaka oromo wakawo yo matin kasto waduogo bang'a e twak. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*.